penj makamano. Into ni senga, yero Dr. Charles Akach to seseyo jopuonje gi jotend jopuonje skunde. An bende arewe lwedo nikech ka gima kama otimore jopuonj onego nyiswa ni nyithindo gi ang'o omiyo gibiro gitimo penj. Nikech ka nyocha penj dhi timore, non gik moko mang'eny manotimore ni ne wan gi weche ni nyithindo manyiri mako iye, ne wan gi weche ni nyithindo ma yawuoyi odhi e gine weche mag ohala ma oiwu, moko be nitiere mag cattle rustling kande, moko be nitiere manyo pi oywero, moko gin gik mang'eny manyo timore. To kanyo gigi nyo timore, dak ne jopuonj odhi manyo nyithindo kuonde ma gintiere mondo kelgi gitim penj. Moko bende ncha oriembi nikech wach fees. To kanyo oriembi ni kik gidhiyo to gilal, dak nyo jopuonj go dhi omanyogi mondo kelgi gitim penj. Kata gin garias kamando gitim penj, kata koro certificate ma koro gibiro mako, to nyo onego tim kano. Koro miyo ma to nitie wichkuot maduong' kabisa ka sirkal nyalo lando nyithindo makrom kamano ok otimo penj. Mano wichkuot maduong' kabisa, ke nyithindo gi wan kodgi e ngima ka. Ka githo to wang'e ni githo, ka gintie to gintie gidhi kama nade. And ma en ng'ikruok maduong' malich kendo waketho pesa. Kech nyithindo gi nyosendik pesa, nyosendik negi enrollment, wasepuonjo higni 4 magi pesa mosedhi kuomgi. To ka koro dhi adhiya kama ma ok ber, ma wagoyo hand nono, to ok wanyiso ni bende ok wakawo somo matek. Ng'e ni somo en a basic need, is a right. To ka koro a right ma koro ma ok wanyal ni nyathino ok oyudo ni endi, mano en abuse of human right ma nyithindo gi endi. Koro miyo achayo sirkal kabisa, achayo jopuonj kabisa, achayo be jonyuol. Kech imbe nyaka ing'e ni to nyathina ni endi ncho odhi timo penj en kama nade, kata ka oporo odhi tedo, kata ka odhi lupo kamoro, kata ka gimoro otimore ne kata kutuo, dak itimo report mondo mi wang'e in good time. Koro miyo ma to watimo marach kaka jo Kenya. Nikech kwan makamano ng'eny,